Ok mar piny Luo kende. Wach moro wachore wach mar kweth. Ahinya to ne rowere ma jaduong' Tom nolose ni ichwero remo kendo ji chal ka gima rowere ba nyong'. Bende nitiere okenge ma oseketi aliet gi kwethni mar bunge, jaduong' gi kwethni mar jodongo mar nyiso joma nitie ni riwruok margi e kidienje kidienje go ka gilose e yo ma is structured, yo ma oluwore maler to ginyalo yudo kony mapiyo moloyo dhi ng'ato achiel kata luwo jotelo ni koro iwero one term, two term mondo chut bor kanyo kanyo. Bende nitie gimotim aliet mar nyiso nyithi Luo modak Nairobi kata gidak e estates mopogore opogore, nyithi Luo modak Kisumo kata gidak e estates mopogore opogore, modak Mombasa kod kamano kamano ni kuonde munyalo bede ni riwruok miluongoru ni idlers gi, losuru gima unyalo ringo godo kuom ng'ato ma ung'e ni nitiere kod paro maliw mondo okonyu. Nikech adieri dhi kuom ng'ato ng'at achiel to obiro neno ni okonyi kendi. To kudhi kaka kweth to obiro neno ni okonyo oganda kendo nyalo bedo mayot. Ma be utimo jaduong' Tom? Kose en uwe ni uloso gi jotelo? Udwa uketo jotelo kwanza obed piny ka joma gibiro konyo bang' riwruok gin to gin joma oke. Iwacho maber, we waleri wachno kabisa. Yes. Jaduong' Aliet okele kanyo. Jaduong' watiyo matek. Watiyo matek kabisa kuom weche mag riwruok kaka oganda. Wuod ma an aringo. Manyo antiere e dala 3 weeks, aluoro Nyanza te onge kama ok anyone ei Nyanza. Tabedo gi mkutano gi jodongo gi vijende. But oh, sida ma wan go ni jowa gi o trust josiasa so much ma ok gine ka girwa ni bende nyalo konyo riwruok mar oganda. Gin gi believe ni jasiasa ema nyalo konyo. Koro iyudo ka kata kitero negi stochi ni yawa adwa nadhi arome gi vijende to wan ema wan gi teko mar keto vijende piny mwago kodgi mbaka ma giwachni sida ma gintiere go ok jasiasa. Jasiasa nigi interest, interest mare ni kaketou tadwa nago kodu mbaka kaka ubiro gona kura. But anto kawuok kata awuok kaka jaluo madhi rado gi jaluo te to wago kodgi mbaka kaka oganda luo. Ne waserado gi nyithi JKUAT joluo. Mago jo university. Jo university. Wago kodgi mbaka ma gipenjo penjo moko ng'ato penjo penjo moro ma mogombo ng'eyo adier to kia. To en penjo moriere kamae tir monego bed ni wapuonjo nyithindwa gi gidongo godo. To gigi te wadwa gin pesa. Pesa nyaka bedie. Council of Elders onge gi pesa. Kidhi ir jowa gi to gineni mana ka ng'at moro ma msagwenya, idwa ichalo jasiasa. Koro emomiyo wan wasea wuok ni koro watime, ka gineno ka gini nyalo bedo maber to gikonywa. Watiyo atiya gi pesa mwayudo e jua kali, an wuodhe mawuothogo, pesa mwayudo e jua kali kiyudo mathin tichopo Siaya, irado gi jaduong' moro ni luongna jodongo moko 20 wagogo mbaka, ichiko iti kaka giwuoyo, ichiko iti kaka giwuoyo. Nikech mano e gima ne jakom, an mano e gima jakom nowachona. Wuothi iriw Nairobi ma watimoni, to bas uriwru kaka oganda Luo e bwo ker marwa Odungi Randa. Onge gima timo ma ker okia. Kamoro amora madhiye to anyiso jaduong' adhi kama kama to adhi rado gi joma kama. Nodongo dhi ugo mbaka maber lakini gima iwachnegi en riwruok kaka oganda. Koro sida ma wan go en pesa. An jakom nyocha ong'iewona nong'iewona nyaka gari wuod mama. Sani gari no onge ok ringi nikech kaka daring kode onge. Kidhi ir Ng'andi to oneni mana ka jasiasa. Koro wakwayo jowa ma josiasa kata jowa man e sirikal ni wan wapogore gi, gi, gi jokombe mag ODM. Structure marwa ma Nairobi ka chal gi mar structure mar party, lakini koro ok wan e party, wan wan e, e structure mariwo oganda te. Ibed ja ibed ja UDA Structure maru machal gi mar party nyiso nang'o? Mondo- machal ni wan, kaka koro an ogai ma Nairobi. Yes. Antiere gi ward. Kak, for example, Makadara. Yes. Makadara constituency wantiere gi wards ang'wen. Wards ang'wen gi wantiere gi officials 11 e ward ka ward. Ward, ward, ward ji 11 gi magibiro ji 44 rado to yiero gai ma gine margi jakom margi mar constituency. Constituency office be iyiere ji 11. Koro iyudo ka gin ji 60, 60, 66 e kila constituency in Nairobi. 17 constituencies an gi ji 65, 60, mago officials, mago ok members. Koro kidhi kendo ichako gimeda gine counties adek. Wantiere gi Machakos, wantiere gi Kiambu, to wantiere gi Kajiado. Bende nie ei mara ni. Kocha be walose structure no. Man king'isa naluong meeting mar officials, tabiro ni gi dhano 1600 e county. To gin ok gin josiasa. Kendo ok yieri e ofis ki jasiasa. Ibedo abeda member. But office mar Council of Elders ok ibede ki jasiasa nikech ang' ka koro ja UDA ywak kocha, ja ODM ywak ka, ja ka party machielo ja ywak ka, nyeri kaka ibiro ketogi kanyakla. So wan sida ma wan go en mana pesa mondo wariw joluo. Riwo joluo yot kabisa nikech en ng'ama igogo mbaka. To jasiasa en odhi gi microphone to olando gima odwaro gi interest ne to tieko. Yes. Aliet, nikech saa bende ringo.